Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano maneno koloso thuolo kendo gokinyi sani mondo wawuoye wachne mondiki e muma mar fweny abich matindo ochiko kendo wabiro a kanyo to wadonjo e Johana 20 e wang'e. Kae to Nyasachwa biro miyo waneno ng'wono maduong'. E wach ma adwa nawuoye ondik kama, Ne giwero wer manyien niya, In ema iwinjo rikawo kitepe kitabuni mi iketh kido modinego nikech in ema ne onegi kendo rembi ema ne ing'iewogo ne Nyasaye ji moa e dhoudi duto kendo kawacho dhok duto kendo moa e ogendini duto kod pinje duto. Ne itimo gi oganda joka ruoth matiyo ne Nyasachwa kaka jodolo kendo ginibed jotend piny. Kama awacho nadwa somo kendo en Johana mana kanyo kanyo mondo wawinjre matin e wach mondiki. Ondik niya, To chieng' Jumapil kane piny pod huyuhuyu, Maria nya Magdala nodhi e liel moyudo ka kidi oseng'iel oko e dho liel. Kuom mano, noringo odhi ir Simon Petro kod jopuonjre mane Yesu ohero cha, mowachonigi niya, Gisegolo ringre Ruoth e liel, to wakia kama gikete. Eka Petro gi jopuonjre machielo nowuok modhi e liel. Ji ariyogo noringo kaachiel, to jopuonjre machielo noyombo Petro mi okwongonigi chopo e liel. Nolung'ore moneno nanga mane obogo Yesu ka ni piny kanyo, to ne ok odonjo ei liel. Simon Petro bende nobiro kalawe. En to nodonjo e liel moneno nangano piny kanyo. Kitamba mane onalgo wi Yesu to ne ok ni achiel gi nanga machielono, to nokete yore kar kende. Kapod odolore adola. Bang'e japuonjre machielo mane okwongo chopo e liel cha bende nodonjo ei liel moneno gik manie mantie mi oyie. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano, Nyasachwa ma en Nyasach ono. Chunya oneno kawuono mondo awuo e wach tho mar Yesu gi gima notimore momiyo ne nyaka otho. To ang'eyo ni bang'e to wabiro lamo kodi Nyasaye. Adwa nadhi kodi mos jawinjo kendo janeno. Ok adwa nariki mibiro wacho ni nadhi piyo piyo ma ok iwinjo kamoro. Gima adwa nawuo e thorno ne en Pasaka. Pasaka en dho jo-Yahudi ma tiende ni kalo kamoro kata chikruok kalo kamoro. Kisungu ema kele maler ni pass over. Tiende ni ikalo e wi gimoro ka ok idonjo e gino. We aketni machiegni mapiyo mondo iwinja. Ng'ato nyalo bedo ga ora e mbelene to odum koa koni kodok kocha. Tiende ni ok onyumre aora, okalo. Moro bende nitie ma samoro joma odak e town, landlord mabiro kawo pesa kuomi nyalo weyo odi to dhi e ot machielo man libamba e bathi. To iwinjo koko niya, ni odni to wawe aweya wadhi e moro cha. Tiende no pass over odi to dhi e ot machielo ka ito ok orawo mondo okwayi pesa ne ma in go. Mano iluongo ni pass over. Notimre Israel sama ne koro gidwa a e lwet Musa ka Nyasaye ooro Musa ma wuod Yukabeth mondo ogolgi e lwet Farao mane jasand mane oseketogi tich mar ang'enge higni 430 ka onge ng'ama yweyo. Ginie chandruok mag dera mag muodo lak. Itiyo tij achune tichamo chiemo morodhnogo momiyi. Ne gin joma nyasachgi mane gilamo noselalie pachgi chandruok ema nobedo maduong'. To Nyasaye noloso negi program mondo oduok Nyasaye cha irgi. U Nyasaye mane gin go chon nosewegi ma gidong' buga, gidong' gi lwetgi lilo, gionge Nyasaye moro. Koro nochuno Nyasaye mondo ogolgi nikech ei Misri kanyo ok ne ginyal lemo. To ang' gilemo sa adi to bilok idhi losi. Ni gilemo sa adi to mtafaro iloso kigero go ute madongo mag piramid. To ne ginyalo loso sa adi sechegi mag lemo. To Farao be oloso sechene monego miye duong' kilame kaka Nyasaye. The word Farao ok en nying kaka nying mar Otieno kata Onyango. Farao tiende ni Nyasach jo-Misiri. Ne en jal mimiyo duong' kendo ilamo. To ma ne nikech Nyasaye ne ok ohero mano, mondo olam dhano machielo mopogre kod Nyasaye wuon. Noloso mipango mondo Musa odhi ogolgi e lwet Farao gidogi e bungu kata kama idhi nyisgi ma en Kanaan mondo gidhi giyudie ng'wono, gidhi gilamie Nyasaye, giyudie environment ma ginyalo lame Nyasaye. To kapok mano otimore, to nitie nyarombo apako misinga mar lweny manoyang' Adhara Tangalari e piny mar Misiri ka Musa ma wuod Yukabeth otelo e dolono nogolo remo ma remono oketo chik ni ja-Israel ka ja-Israel kargi ji 600,000 owirie dhoot mar ng'ato ka ng'ato ma ng'ama ok owiro to malaika ma janek ne kalo dier odiwuor to nego ng'ano. Jo-Israel noyang'o nyarombo apako misinga mar lweny. Fwenyruok nyisa ni nyarombo ma noyang' chieng'no en e Yesu madhi wuoyo kuome sani, momiyo remb ji ne ok ochwer e piny Misri, ne ji ok otho, noreso ji, nodeliver ji kogolo ji e lwet Farao ma jatich ang'enge. Remono kaka nowire dhoot ka dhoot e kaka nomiyo jogo resruok kod warruok maduong' ma Musa nogolo jo-Israel mowuok kadhi e piny Kanaan, piny ma gikia. Roho mar Nyasaye notelo ni Musa kamiyogi yo, kata ne gineno pek to ne gidhi. Ondik ni onge gima nodong' mar jo-Yahudi e piny Misri, kata gweno nodhi, atudo nodhi, guok gi paka nodhi, dhiang' nodhi gi diel, rombo nodhi, gimoro amora nowuok e lwet Farao, nyaka choke mag joma nosetho, nyaka ombong' dhok ma noseyang' ma noyud kodong' e tie tie chiel, ne jo-Misri jo-Israel okwanyo moketogi e geche ka gidhigo mag ambuoche mane gin go. Nodong' ka onge gimoro amora mar ja-Yahudi ma nodong' e piny Misri. Akeloni kamoro mondo ing'e, nyaka chok Josef be ok nodong', nokawo modhi. Apako Nyasaye maduong'. Josef ma wuod Jakobo nyaka choke mane oseiki nokawo modhigo. Sama ne gisedhi e thim ka giwuotho higni 40, ne githoroga paro gima notimre e piny Misri ka nochopo e kindeno e higa. Ne ginyalo kawo nyarombo to giyang'o ka giwacho ni nyarombo mar Pasaka nodhi kamano higa ka higa, kata ginie thim ndalo higni 40. Kochopo kindeno ni ikelo rombo tikelo nyaka gi mani mani. Mani mani ok en pesa. Adwa ni winja ja jal manena. We keto pesa ni mani mani. Mani mani ne en kit yien makech mane iswago to nokech sawasawa. Jal ma kama ni imadhe ni iyudo ka pat wich nyaka bed momire. Ne en gima kech mok inyal chako dwaro madho. To mano ne gimadho ka giparogo sandruok mane gintie e lwet Farao, uchungu mane gin go. Duong' odog ni Simba. Mano nitimo to gi nyarombo mane okel mane iyang'o higa ka higa. Nodhi ma gichopo Kanaan. A ne gichako dak ka nyarombo ni ema iyang'o mondo okel resruok. To ka koro Yesu osedongo mobedo wuoyi mangweru higni 33, oseyalo injili, jomowar osewar, kindene mar dok ir wuon-gi oseromo. Nokawe chieng' onogo ma nonego bed ni ikawe rombo tiyang'o timadho gi mani mani. Yesu ja Nazareth ema nolokore nyarombo mar Pasaka, noyang'e kaka niyang'o rombo, kendo mare ni to ne en yang'o mopogore. Mata ni iyang'o rombo, to ma to yang' dhano marembi ochwer. Koro adwa nadhi kodi mos mondo ing'e ni onge pogruok e kind ma gi macha. Duong' gi kod pak gi loch gi teko dog ni Yesu ja Nazareth, dog ni simba ma dhood Juda, Yesu man gi teko. Yesu kanie bao, jomoko wacho to ok ong'eyo. Remb Yesu nowuok kuonde ang'wen mana kaka ne wuokie rombo mane iyang'o chieng' Pasaka. Achiel, simbo kudho mane oketie wiye nogolo remo mochwer e ite ma korachich. Abiro nyisi tiende. Mar ariyo, musumal noguro lwet Yesu koni gi koni, mano be remo nowuoke. Mar adek, tie Yesu noriw kokaw ma koracham to oketie wi ma korachich to oketie musumal tayo gur. Mar ang'wen, nochwo ng'edene to ok onyuol ok omul ring'o ma remo nowuok mochwer. Mar abich, nochwade kod boka 39 mamano be nochung' ni gimoro. Koro we awuoye kaka chako wacho manowuok e wi Yesu ne en osimbo mar kudho, to osimbo ni irwako ni ruoth. Chieng'ono jasik Yesu miluongo ni Herode ema nowilo duong'ne kokia komiyo Yesu ja Nazareth mondo obed ruoth. Apako msinga mar lweny. Jasiki nyalo kara rwaki nanga. Jasiki Nyasaye nyalo chuno mami promotion e ngimani. Jasik Yesu mane iluongo ni Herode mane okawo osimbo moketo ni Yesu e wiye ne ok ong'eyo, noloko lochne owuon komiyo ja Nazareth duong' odog ni simba mar dhood Juda. Remo mane ochwer kawuok e wi Yesu no ne en milokogo priesthood, milokogo kingship, milokogo telo kigolo e dhood Lawi tidwoke e dhood Juda, nikech joka Lawi ema ne gin jodolo, ema ne gin ruodhi. To chieng'ono noloki kidwoko kuom Yesu. To ema emomiyo waluongo Yesu ni Ruoth. Apako Yesu thuon ja Nazareth. Tuong' odog ni Yesu ka Nyasaye miya fwenyruok e wach mawuoyeni. Musumal mane ochwo lwete sama ne Yesu nie musalaba, remo mane owuok e musumal kanyo, mano ema nilokogo dhoch mar piny. Piny ne nigi dhoch. Dhoch sama iloko, tiende ni golo gima rach tikelo gima ber. To lwedo ema itimogo mano. Kata idhi ka juoga, buru mar bilo ikoni ni ketie lweti. Jomong'eyo ng'iyo ngima ji future ni koni ni kel lweti mondo ang'i. Tiende ni kara lwedo ka oting'o ngima ng'ato. To mae kama ne iloke dhoch nikech lweny nosemako piny. Piny notimo ketho. Piny notimo makwete. Piny notimo chuny marach mar omibi. To ne dwaro jal manyalo loko dhoch. To lwet Yesu gi remo mane ochwerie noloko dhoch duong' kod pa gi loch gi teko odog ni simba ma dhood Juda. Tie Yesu ma korachich nokwongo to ma koracham obetie. Sama nogure gi musmal, remo mane owuok kanyo Ne nyiso injili mibiro yal nikech e tielo ema golo wach Nyasaye kaka kadhi kacha. Mae notimore e musalaba chieng' mane koro ikawo Yesu kaka nyarombo mar Pasaka. Duong' kod teko gi loch kod nyalo dog ni Yesu simba. Ma emomiyo injili oseyal nyaka e piny India, oseyale nyaka piny Arabia, oseyale nyaka piny Amerka gi piny jo Ethiopia. Onge kama pok oyale. Kata ine ni dagi, injili biro yal podi, obiro wuotho gi tielo. Apako thuon ja Nazareth. Winji, mano ochwadgo Yesu, mare mowuok, matacha ne golo tuoche te, ogolo riga, ogolo tuo mar hima, ogolo TB, ogolo tuo mar alsa, ogolo kansa, ogolo neko, ogolo ura, ogolo tuo mar orip, ogolo tuo mar TB, ogolo athma, ogolo tuoche mag koyo, del mane ochwade, remo mane owuok kuome, kichwade gi del to rimo remo wuok kod ring'o koriwore, nomako tuo e lela, remo mane ochwadgo Yesu no, malaria oluore e remo no, tuoche mag typhoid ga pneumonia oluoro remo no, remo mane ochwadgo Yesu no en emomiyo wachango koa e tuochewa te. Duong' kod pak gi loch gi teko odog ni simba mar dhood Juda. Apako misunga mar lweny. Remo mogik jolweny kae madwa wuoye. Remo mogik mogik ka koro tek. Ajabu osetiwo chunye. To wach achiel ogik. Idwaro remo manigi pogruok. Remo maonge richo. Remo midwa tigo kaka pesa king'iewowago kwawuok e lwet jarach, kwawuok e lwet Iblis, kwawuok e lwet Satan, kwawuok e lwet ng'ama rach, thuol machon, kwawuok e lwet okela, kwawuok e lwet tuoche. Remo no nowuok e ng'etne kotimo riga. Oh, chieng'ono ema askeche mag jo-Roma noneno ka remo kod pi opogore. Pi mawuoyeni mano warruok, mano teko magolo richo kuom ng'ato, kata nitimo tora mineko ma ji ong'eyi maler ni in ema nineko. Pi mane owuok e ng'ede Yesu nokelo warruok. Mano emomiyo wageno e nying Yesu ja Nazareth, duong' kod pak gi teko odogni nyaka chieng'. Pi ma wuoyeno, Yesu wacho ni ka ng'ato ok onyuol nyuol manyien, to wuoyo e roho, to wuoyo e pi. Pi ma wuoyeno, mano warruok. Ajabu ja Nazareth, dhi ne Kalvari ka nyarombo mar Pasaka nokelo warruok. Opogore gi rombo mane oyang' e piny Misri, mane ogolo jo-Israel e lwet Farao, to ok owargi, gidong' gi richogi kogulo ka rabuon. Gipingo wach koda gima adiera, to gipingo, gisiko mana Nyasachi Musa ni. Githago Musa e kor thim, momiyo Musa ok ochopo Kanaan. Yaye kanisa ma tichu en mana pingo jayalo, pingo pasta, pingo jatendu, udhi kanye? Musa ne ok oneno Kanaan, noneno to ok ochopo nikech pinga misi. To apako misinga mar lweny sama mare notimre e Kalvari ma pi nochwer, onge ng'ama pingo. Joma nopingo dendgi nodong' kotow, ka Herode otho ka ngima, ka dende wuok tutu kod milutu. Yesu ja Nazareth, duong' gi pak kod loch gi teko odogni simba mar dhood Juda ma nyakwar Jesse. Nyarombono nochwade, remo nowuok kuome sama nogure. Jaro, Jarom, Jarumi oting'o tong', wang'e kwar. Iluonge na Akeda, jatelo mane orito ji 50 nyaka 100 mag jolweny mag jo-Roma. Dwa temo ka chudo Yesu dhiyo, to Muma to ndiki ni kata choke ne ok otur, nopowo kor Yesu tir, remo kod pi nopogore e paro. Okoni kawuono ok wabi riwore, nitie gima remo wuok, pi owuok kochimo richo tir, to remo wuok kochimo goch mar loko pinyni kuong'o dok di simba. Remo mane owuok e ng'ede Yesu ne en remo mopogore gi ma mwaneno pile. Mata ne remo milokogo covenant, milokogo singruok. Noloke singruok machon ne mana tipo, to singruok modonjo manyien ten ma emomiyo remo cha nowuok singruok mar adiera. Kisungu luonge ni new covenant, ema wantie sani. Covenant ma wantie en ma luro luoro luche mane onge nyithindo odhodhe new covenant. Covenant no joma ne winjo matek mane mieregi jachien osekawo kidi molorogo dhorangach, onge ng'ama donjo to onge ng'ama wuok. New covenant nigi kifungu mayawo dhoudi, oseyawo ni ji ma ji owuokie nono, tinde iluongogi ni ji minyalo dew. Apako Nyasaye maduong'. We awachni, singruok manyien mar remo en emokelo gony mar jomotwe e Muma machon, chakie chakruok nyaka kama ogikie mar Malaki. Onge kama igole jachien. Jachien iuma uma kod remo mar rombo moyang'. To singruok manyien to golo jachien, ugole e pinje mag Asi ma jachien oywak matek koyiengo piny ruodh mudho. Chieng'no Yesu ne ok owuoyo, jochiende nowuoyo ka Yesu pok owacho. Giwacho ni jaler mar polo mar ang'o ibiro tiekwa ka ndalo podi. E singruok manyien pudhe nochunge Petro ka Jona koting'o Yesu gi miwafu mar polo to donjo e dho hekalu, oyudo ka puth kwecho. Owacho niya, abiro gi singruok manyien mane okel gi remo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Chung' malo mondo idhiyo. Wuoyo ang'o? Remono ema nochulnwago nengo ka jomoko ok dochulo, ok dowuok e jela, iwuok tionge pesa. Jomoko ok dochang e ndulme, ia nadi e ndulme tionge pesa. Jomoko miegi donimo chuth ni inyalo ae nadi tionge pesa. Jomoko ok doyudo dichuo nikech anyuola ne te onge nyako madhi tedo, to ito ni dhi tedo. Nitie nengo manochul kata in dichuo. Samoro gima timre ni otami gimikia, nengo nochul gi remo manowuok e ng'et Yesu, mane nemo manochulo nengo. Ochalo oingo dilo, oingo riso, oingo riso gi dilo, chalo gi miumo jachien, to remono to gonyo ng'ato kawuok e twech mar Satan ma jachien okete go. Odakie ode to chalo jakibarua. Apako misinga mar lweny. Remono mano Nyasaye otiyogo ka ng'iewo dhano ka duoko ire en mano wuok e ng'ede Yesu. Kawuono ni nitie jomoko ma remb dalagi odiyo piny, otamre adiera. Remo ma samoro nonegie ng'ato mochwero dhi e lowo, samoro remo noywak tikia kaka inyalo timo. Osedil gi remb gweno, otamore. Osedil gi remb gi remo moro amora, nyaka remb guok, otamore. Nitie remo achiel kende mane owuok e ng'et Yesu bolwar piny. O remono en ema Ruoth notiyo kode mondo ong'iewwa ka wawuok e chandruok ma jachien oketowa go. Kama ibeteno, Awinjo ka sa oseromo. Duong' mar polo gi miwafu mare gi lochne oseuma. Adwa ni mondo alamni Nyasaye. Ria ria badik ma koro achichie TV mondo alamni Ruoth Nyasaye maduong'. Yaye Ruoth mar ruodhi. Nyasaye manitie kochakre chon. Ni intie ka piny podi. Idhi e Kalvari gang'ula. Ochwadi remo wuok kuomi. Jehova kara remono ema ning'iewowago kigolowa e lwet Satan. Erokamano Ruoth, ng'ina mamano ma jachien oseketo ni ok nyal wuok e jela mar tuo gi midekre. Ng'ina kijanano ma luoro osegoyo kibaji mar tho. Owetene nokwongo tho, obe oneno ka gima en modong'. Kibaj tho osegoye. Jehova ng'inago, ng'iewe kidade e lwet tho. Jehova ng'ina dalano maonge gimodong', oserumo. Jehova ng'iew dalano kawuono gi rembi mane owuok e ng'edenino. Nyasaye maduong', apako misingo mar lweny. Mamano, Jehova kawuono obed odiechienge ma remo cha mochwer cha gonye to miye warruok nikech in Ruoth isetimo. Jehova mar polo, parna minoda Marcelina Piyo Wasiali kanie piny Nairobi kodak Kabiria. Parna Amos ma wuod Odera kodak e piny e piny Kabiria. Iparna go Ruoth kiting'e malo. Parna jotichni kamoting'o wuod Olale kanie piny Kibera. Parna dichuogno gi ode. Yaye Ruodha, parna Sila kanie piny Kupa, kanie Kupa e piny Kibera. Chung'na kode gi ode gi chiege gi nyithinde. Jehova mar polo, parna Nyasembu ma nyawera. Jehova mar polo kama entie, kanie piny Kibera koyalo Injili. Parna wuod Odero Collins, parna Collins ma wuod Obul. Jehova mar polo, parna minwa monyuola, Helido Wino ma nyar Lang'o kanie piny Rambugu kanyo e piny Kanyakala. Jehova mar polo, iparna go. Parna kanisa mar The Finished Work at Calvary. Jehova iting'e malo. Parna Lolwe, kama Lolwe, parna Lolwe Nyasaye. Parna Niko Kelo, Jehova kama entie. Iparna Nare Mbiwa, iparna Nyasaye, wuod Mumbo kama gintie ka. Jehova iting'gi malo, imigi miwafu, apaki misinga mar lweny nikech isetimo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Awacho kama, samoro in gi wach monego walalre kodi, in gi wach momaki monego walalre kodi, ma e namba monego itigo. Ai tigochona to wawinjore to alamo ni Ruoth mondo Ruoth otimni ng'wono. 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5 kanisa nitie Kibira kata bed ni sani pod olore but ang'e ni kibiro yawe to wabiro mana dhi en Kibira kama iluongo ni Olympic kisechopo kanyo tigo simono takawi samoro nitie kaka idwa ni igwedh wach Nyasaye ok anyal tami Mano e namba mitiyogo to igwedho agwedha wach Nyasaye gima Ruoth omiyino. Ok anyal dagi. Mak mana ni gima long'o ni Nyasachwa to e dwoko mar ngimani. Duong' kod pak kod loch gi teko odog ni Yesu ja Nazareth. Amena, amena, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.